nitiere winjruok moro ni adhi kelo kura maka kura ok obiro to winjruok akiaka kidhi ndike nikech I'm not there, but an mane kaka ng'i politics now nikech ing'e ni ndikruok ma ji dwaro ne awinjo ka jomoko wacho ni gini onge nyaka wandikre uru ma ng'ato ok nyal goli, ok nyal ma ng'ato ok nyal golo riembo minister lokore. Ana paro ni lokruok to ok wanya prevent kinso iliko kwa kelo numbers omi wadwaro mondo jothuru ka ombulu nyo sani watimo campaign mar ID nya neno alego songa nyaka jodongo wasebedo ka wadhi jodongo kawuono mama ma 74 years kawne kimiye kipande, so wan gi joma ng'eny al koro ji okaw kipande, ji okaw kura mondo wadho bed gi voice, and this is very important nikech ing'e ni jakom manyocha defend wabesa ni onge, so nyaka wa defend ourselves. Omiyo jodala mawinja kin kamoro ti sepuchopo higni 18 to ionge kura, ionge kipande, kaw kipande sani kawe mana for free mondo wabwa mi joma badhi negotiate tich mayot. Ineno kata mana Western ndike mang'eny mane gindikre gi President Ruto, ka President Ruto dhi migi kia kilometers adi of road to dong ineno ka ODM Raila no sweep Western majo koko deliver numbers. It has been so difficult mondo giyud gik mane gindikre so difficult. To jo Mount Kenya awinjo ka jowa wacho niya ni joluo pako sirikal to ministers magin go tin ni jo Mount Kenya pod ministers mang'eny. Mokwongo Mount Kenya no oyiero bwana ni donge ti bunge kacha mwa biti chengen bunge kacha jo Mount Kenya MPs ng'eny molowa sami nyiso ga president mondo oriemb minister ma Mount Kenya mondo ket jaluo nyaki ng'ise nyaki ng'en numbers mondo gino kali bunge nyaka jo Mount Kenya MPs nyaka mi support. So to joko ok nyal yie ni ogol ng'at yuket jaluo to kura be nyaka gigon ng'ano. So gima sustain jo Mount Kenya mani sirikal en parliamentary strength. Ng'eny joka no impeach Gachagua to MPs ka prodong gin loyal to president. Sani ka president sani wa process wach Safaricom IPO ka gino biri bunge jok MPs ka progon gino kura, they will support it o gibi pingo president nyaka gino nyaka kale ka president nyalo ringo wadwa timo IPO, wadwa kalo bills moko, wadwa kalo budget matimo ni dong nyaka yud support mar MPs state parliament, nyaka yud support mar Mount Kenya MPs. So samise dhi riembo ng'at gi budget ok nyakalo, omiyo president ok nyaka keto president mondo riemb joka mondo ketu sani, but we have a chance in 2027 to correct it by first of all ensure kaka for example ODM strongholds Luo Nyanza MPs te gin ODM, Mombasa County MPs te ODM, Kilifi MPs te ODM, Tana River MPs te ODM, Taita Taveta MPs mago strongholds mago ODM, Kwale wadhi Kakamega wayudo MPs te, wadhi Vihiga wanwang'o te, wadhi Busia wanwang'o te, wadhi Turkana wanwang'o MPs te, wadhi Masai wanwang'o, then kuwadhi kacha wadhi chopo gi MPs 100 ka as ODM. Koro president brought okay wandikre wamiyu un numbers. So money, this is a lot of work. Okay. Okena ni wandikre ndikruok no is useless ka onge numbers. Okay. Yeah. Siaya koni bende